Jalony, jatim nonro kendo ndiko sigana mamulo kido kod timbe jo Afrika ngire Bethuel Ogot ong'ielo rengo. Mosindo ngile Bethuel Alan Ogot ne onyuol higa ma 1929. Ong'ielo rengo kod higni 95. Chunye ne ochot koyudo thieth e kar thieth moro Kisumu. Ngire Ogot ma wuod Gem, Siaya, iparo kuom kit somo mare mane otimo e skunde kaka Ambira, Maseno, mbalariany ma Makerere, University of London e kind mamoko. Osetiyo kuom thuolo malach e sectors mopogore opogore ka oriwo puonjo e mbalariany kaka Makerere, University of Nairobi, Moi, Kenyatta, Maseno e kind mamoko. Bende ipare kuom telo kaka jalup jata tije mbalariany mano ma Nairobi kod bedo kansela mal mbalariany ma Moi. E thuolo mare ma tich kod telo ne obedo para manyime e chuogo mbalariany buora e pachoka. Moriwo Masinde Muliro, Manarok, masani en Masai Mara University, Karatina, Kabianga, Manoma Eldoret, Rongo, Odera Kango e kinde mamoko. Buge mane ondiki gi ngire Bethuel Ogot pod isomo gi tieng' duto. Mago buge kaka Sigand Oganda Luo, Sigand Luo kod Jirendege, Historia mar Kenya e kind mamoko. Watimo mos kendo Nyasaye oket chunye kama okwe.